e kinde ma opogore opogore. Karango bende tudruok margi kod mbui, wechegi mag mbui. Inyalo wacho ang'o kama e thor wacho odiochieng' ma kawuono? Erokamano ahinya. Gima daher nyisi en niya, joma mine pod oluor. Akia gima joma mine luoro. Basi yudo ni technology and innovation ng'enyne otimore e boma. Kidhi kuonde moko kaka idhi Ahero, idhi Nyakach, iyudo ka mine pod oluor tiyo gi simbe gi gik moko ma technologically savvy gi. Koro we are trying to encourage kata mondo digital hubs ochop kuonde ma mine gi nitie. Gimomiyo wanyiso gi kama iyudo kata ni bank sani ibro yudo ka jatenda Ruth Odinga Busia nyocho miyo mine loan. To loan gi ka nyochi miyo gi, to en gimi miyo gi e lwetgi. Inyiso gi ni bed gi simu mondo ing'e tiyo gi simbi, mondo koro kata idwa timo gimoro titime e yo mayot. Ok ochuno ni nyaka ibi Kisumo e kigol pesa e account, kata ibi Kisumu e kichul samoro idwa waro gimoro Nairobi mondo bini kuma intie. Koro gi lweti no gi simu ka in go e lweti oyot timo go ohala. Koro mage gik ma watemo encourage go joma mine ma swekra sama gitimo ohala, gitem timo ohala gi simbe gi. Iyudo kata ka bank nyiso gi ni ero wasemiyo u grant moro matin through GIZ. Koro gimutime niya, tiuru gi simbu mondo uyud pesa no. Koro en lony ma joma mine pod oluoro, but wa encourage gi through digital hubs mondo gichak tiyo gi technology mondo giyud konyruok. To digital hubs nyaka gi agronomist. Digital hubs gin jok moko madhi e puothe kuma mine puro mondo opuonj gi e yo mayot molony ka gitiyo gi digital technology. Ellen, digital labs gintiere gwenge ma Kisumu. Pono no nyalo bedo ni gwenge ma moko podongi to gin kanye kaunti ma Kisumu. Joma mine moko nyalo penjo ni magi ni ga kanye, pono no dani ni poko chopo kata cyber, poko chopo kata kanye. Hubs gini kanye. Iyudo ni office women rep koriwore gi government ma UK ma Cheltenham. Nyoriwore mondo kelne joma mine gi miluongo ni resource center. Wadwa keto tijgi mayot makata koro samimiyo ng'ama miyo basari ma nyathine dwaro basari. Ok ochuno ni nyaka ubi e office. Koro gi app no ka en go e lwete e simbe, kata nyathine kata nyakware kata watne moro, konye go mapiyo. Wacho ni donjo kama ti apply mana kaka inyalo apply loans mag simo go. Kori yudo ni ka waketo negi app go machiegni to gitiyo go mayot. Koro kochuno ni nyaka giti gi fare biro e town. Basi yudo ni woman rep masani oketo offices e sub county. Odwa ni offices mane sub county gi gitegi bed gi kamaro matin miluongo ni resource center kuma joma mine gi nyoma nyiri matindo gi yude nyalo yudo tich mayot. Mamono gi magi nyalo tiyo go mapiyo mondo giyud kony kar mondo giringi gibi Kisumu mondo ginere wang' gi dhano. Koro yudo ka technology ni kata jomoko tamre en the way to go. Konyruok bedo mayot ka watiyo gi technology, iyudo kony mapiyo. Mano be adwa wache wach gender based violence. Iyudo ni wan gi kata nembni simu mondik 611 ma en nono. Koro technology ni nitie kaka koro nyaka wa embrace mondo konywa. Erokamano ahinya. Nitiere penjo mathoth ahinya mantiere kar kanyo. Mano mara lwenja go makit chwech bende waduogo mondo mi ang' warangi ane yo moro